South Gemsia County ywagore ewi mudho mokwako gweng' ma Center kod chirono gino magikoni thiro dongruok mar ohala e alworano. Joalago mawacho ni kuom thuolo ma dweche 6 gisebede mudho, yango ni kata miere ma alworano pok otudnegi teko stima e chenro ma jatend migawo mar teko ma bende gikoni wuok e kauntino ma osebedo kadhi nyime e gwenge mopogore pachoka ka gitielo ni mudho ma kamano osemiyo weche mag yore kod mahundu omedore. Sani koro giwacho ni gidak kod luoro matamre gi nono kaluwore gi johala mimonjo piny maru, kendo kata jo bodaboda ok nyal ringo kod jotuo mapiyo osiptal sa asaya ma chieng' osepodho. Wan gi shida mar street light. Street light ni nong'ade dwe mar 6 last year. Nyaka kawuono pok oduogo. To shida ma street light nosekelo, wan gi mine kae mag jo ohand swekra, wan kae gi jo apiko, wan kae gi joma timo tije mopogore opogore. Koro gini hinyo wan nikech jogi chuno ni nyaka mondo gilod seche machon eka mondo gichop maber nikech insecurity ok ber. Mine ma biro ma gabed timo chine mag abedo kae ok ginyal wuok chon ni molewo nikech taya street light ni nomiwago kato sano osebudho kokoti. Koro wakwayo sirikal marwa bwo Elisa mondo duogo ketnwa taya ni kendo mondo chako rienynwa kendo akanyo chakonyowa kae nikech kata pool nyocha waketo ka to jokuo kwalo gik moko e iye kae. Waonge gimiluongo ni stima gweng' ka. Minister mar energy opia wanda ito korgi ni malo ka. Iwinjo. Ma kae mage gwenge monego beno kwongo chako go. Kuonde gi monego beno kwongo rwake stima. Odwa ni koro ka chieng' moro osegole ministry no momi ja Turkana, koro ja Turkana no biro ng'e gima timre onyinyore.